Koro mogik ka wadhi nyime en josiasa masiro jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua okone jood bura masoko jalup jatend piny Rigathi Gachagua mondo othegre kod timbego nimar gin siasa mag ich lach magigetogo mana igi giwegi. Ka giloso e gweng' ma Kapkawa yo Suwerwa mayudore kar chung' od bura ma Cheranganyi e kaunti ma Trans Nzoia. Kotelni kod jakom jodong Agikuyu bade maho mar okak gikoni siasa momondo biro rocho chenro mag dongruok. Magi timore mana ndalo achiel bang' jood bura moko thir kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ewi weche mag siasa. Hello, good evening kila mtu. Sisi ni wana Wandani wa rais, mimi nataka kuwaambia hivi, nyinyi wajumbe, masenators na magovernors, muache kukonganisha rais na Rigathi Gachagua. Tuko pamoja kwa hiyo? Na nyinyi wale ambao ni wajumbe kutoka Mount Kenya, muache kugonganisha naibu wa rais Gachagua na rais. Nataka kuwaambia kwa sababu tumetoka mbali na tunaenda mbali. Kwa hivyo ningependa nyinyi wajumbe ambao muko na fitina mingi, mwacheni fitina hiyo, mchape kazi ambao mlichaguliwa na wananchi. Hii serikali yetu ambayo tulitengeneza bado ni changa sana.